Kar koro ang'o ma shida ni kanye ka? Ang'o ma thago jogi? Kama oting'o Sifuna, oting'o Hamisi, oting'o Orengo, oting'o Babu Owino. En wach ma. An aparo nikech an koro adwa nawachni ni party ni asebede since ne party ochakre 2005. An achiel kuom jok mosebede party ni chakre mane party chakre. Gima aseneno e party ka, party dhi e mos. Ok ni dhi e mos ni ok iti, ok ni dhi e mos ni ok ibed gi gombo, but idhi e mos ni iluri gi chike mag party. En adier ni an kaka Rosa, anyalo bedo gi dwaro moro mopogre, kata paro mopogre. To democracy wacho ni ng'eny mar dhano kowinjore gimoro, to kata tin mar dhano ok noyiego, duond joma tin no bi winjo, to we mane paro mane jok mang'eny gi nigo ema koro bedo paro mar miluongo ni position of the party. Koro ka party osewinjre position no, en e position ma koro idhigo. Ma kata ka nok adwar manade kendo nane tin mar jo kwan e winjruok mitimo no, to pod koro aling' tadhi gi gima party ose decide. Koro problem ne bedo kama tin. Ni to ka koro in kata spokesperson, in ema in secretary general ma gimo ema wuoyo ne party, to sa ka sa idhi wacho gima opogre gi party mane party owacho. Koro mano ema kelo pogruok. To gima timore, aparo ni en mana gombo. To gombo ok rach. Every politician nyaka bed gi ambition. Kata tich moro amora mondikie Trevor, ibe aneno kise kaka nichako Citizen ka ok e kaka in sani. In gi ambition titiyo towards achieving kamidwaro no. To ok en ambition monego ketie ng'wech. Ma koro iringo, nikech samoro inyalo ringo kipuko gik moko mi iringo matek ahinya. To mano ema pa ni timore nikech jowa matindo gi rembgi dhi piyo kendo gin ambitious. To mano ok gima rach. En mana ni bed ambitious inyalo bet, tibedo jawinj wach, ibedo ng'ama hore, kendo iwinjo iluwo chik mar tiji. Ka en mana dwaro kata ambition miwacho no, Sifuna kare dwaro ang'o? Akia gima odwaro. Mamiyo koro ok onyal bet kodu mos e party ka. Rach gini ni ji chalo ni dwaro gik moko to bo gidwa wacho gik ma gidwaro. To Orengo? Ok gidwa wacho gik ma gidwaro. Mano e rachne nikech ing'e ni ka ji wuoyo to awacho ni adwaro gini. Yot mondo koro ji owuo mondo ji o consider gima idwaro no mondo opedhe mondo one kama onyalo donje. Gima gidwaro ok gidwa wacho. To an kaka jasiasa anyalo mana paro gik ma gidwaro kaluwore gi kaka gisebet. Mheshimiwa wa ma gavana wa ma Siaya ma wahero. An anyalo mana paro ni kamoro en ema noneno nodwa ni mondo obed jatelo mar ODM, party leader. Gimomiyo pacha dhi kanyo en kaparo manene nikech ing'e ni kaka isedak, gik misewacho, gik misetimo ema ji nyalo ng'eyogo gimidwaro sani. To boromogo? Kaneno higni manosekalo, ndalo mane jakomwa jatendwa Raila Amolo Odinga ne dwa bedo president, joluo te noumore mi noyie ni wan waluwo bang' Raila. To en nopogre gi joluo. En nochung' mokoni en emoneno noromo ochung' gi Raila mondo obed president. Sama koro ne Ford Kenya kethore mane koro ji odhi Thika, ineno ni ka Raila, ka Raila ka bok nobete, noneno ni en kor Raila ok obede, en olure gi kijana wa Malwa. So an gik mosetimre toke kucha ema nyalo menyona ni mheshimiwa kata gavana Orengo ni dipo nodwaro ang'o. Koro aneno niya, en gima chande, apano neno ni en emoromo ma Senator Oburu ok oromo bedo kama obeteno. Koro nodwa ni mondo obed kanyo. Mano ema aneno kaka jasiasa kaluwore gi kaka nosedak chien kocha. To Babu Owino?